An ni nyathi ng'ato ok obadha kata didi ok obadha ni nyombi wetedori kendi awetedre kende manade to an nyathi ng'ato ok obadha sani an full bachelor nasiya gi certificate mar university momiya full bachelor ang'ang'onga kao ng'ama nigi lekene ng'ama ng'ongo wado man gi lekene 32 kudwa miya dhako to nyis dhako muk lekege odong gi 0 to an abed gi 32 ng'ama ng'ongo wadwa kanya dage otan mano pacha tin mano kanga ka koro sufria ni nega arudho sufria makata dhako ok nya rudho orudho kowuok kanyo odwa rudho gang'o odwa rudho gang'o gi kit 9 koso kit 6 we walo koda no bado nyombi anyombo manan kasane ne kamae ma sufa mar chai mar chai dhako no reto sufe odhi biro kokoso kata mana mae subria ni ma ache kunga tedo go kuon sama machielo chiek to ma achamo to mae uwalo koda ndi ukawa na nyathi to karobo an wian banga pache tiyo ni nyombi anyombo wadwa tero ng'ang'ongo wadwa kai ni kura ng'ang'ongo adagi ng'ang'ongo wadwa an mago gik mok timre mago gik maonge atedo maber achiemo maber ariek adake town ariek ma Nairobi ka nyaka go gi Google bwana aure predidi moko mani bado nyombi anyombo manade anyombo okanya nyombo ga uparo no tera uru kumunya tera no wa mondo pinyone kadong du ne ma nu ka ono bato wi ma bro chwado kikunena ana apongi tabero ge oko denda moko ba we dala onge go Nairobi ka babro doko mo ke bende winyo no wadwa wuotho denda moko ko unu wala ni bato nyombi anyomba walo koda un